Odhiambo machielo nyakoro mgajwang hageoni rio makare rwake chendo ni maratil en Jumapil tarik 24 dweno marochiko higa mar 2023 kwa ikoni mathoth odhiambo makawuono ni nyakoro mgajwang kamotingo mago mag siasa warango ni kendo wami mago motucha ahinya te pau siasa mago mag somo kama bende ntiere omenda makoro gol ne skunde mag junior secondar kod skunde secondar mago ma nyithindo dhi to duoko dala bende weche mag tuke nyakoro mgajwang odhiambo makawuono wami matut kotenre kod ng'we kinda mano ng'wecha ma Berlin Marathon kama bende jang'wech matiring'enye Eliud Kipchoge kawuono no bedo jaloyo ng'eni ka wantiere kod ratil wantiere gi kidienje ariyo wasikol ni weche manyien ang' no bedo kanyo gi twak maratil mitao kanyo gi George Bati oikore kanyo gi wenge kamoting'o Brian Weche ma bende en jasiasa dhi gomba kelo Azimio la Umoja One Kenya Alliance Kennedy Ondiek en jasiasa ma bende dhi twak elo kweth mar UDA nyakoro mgajwang ma en twak ma bende gi keto piny Kenya eratil to mokwongo kaka pile wachako gi thuond weche. Different race here in Berlin for the first time, but it's victory number 5 for Eliud Kipchoge. Jang'we kinda Eliud Kipchoge obedo jaloch e piem mar Berlin Marathon. Public participation is supposed to take place in all the 17 sub-county within Nairobi from Monday, the 25th September 2023. Jodak ma Nairobi digolo pachgi e wi chik mar omenda mageto medo suru e kaunti no. Gikone migawo mar somo golo omenda ne skunde junior secondar kod skunde secondar ma ok dagie. Elizabeth Otieno lokonwa weche gi odhiambo makawuono nyakoro mgajwang rwake kendo ni machiegni be thuolo mar miyo wapachi e lai mar ote machuok kari adek auchiel nono ka bende wantiere live e YouTube gi Facebook kacha duto warwake pachi odhiambo makawuono. Nyinga Lydia Okeyo. Jang'wech matiring'enye Eliud Kipchoge oloyo ng'we kinda mar Berlin Marathon kama en loch mare mar abich e piny mar German. Kidieny mar wakeini Tigits Asafa no woyo rekod mano make gi jatugo Brigitte Kosgei. Jafom marwa mano mar weche mag tuke James Opondo chakonwa weche manyien gi report makama. Higa mar 2015, higa mar 2017, higa mar 2018, higa mar 2022 gi kawuono gin loch nyadibich. Loch mar jang'wech matiring'enye Eliud Kipchoge oseloyo e ng'we mag Berlin Marathon piny mar Jerman. Eliud Kipchoge noloyo ng'wecha makawuono bang' ringo kuom seche 2 dakika 2 gi nyiriri 4.2. Kipchoge ma bende omako rekod mar ng'we kinda bang' wuoyo rekod e ng'we mag Berlin higa mokalo olero ni ng'wech ka ng'wecha ni kod midhiro mage kendo jatugo nyaka bed kod pek seche moko. I was expecting to do the same, but it's not come as I expected. But that's how sport is. I've learned lessons. I have won, but I did not break a world record. So it's going back again. Every race is a learning lesson. Bang' weyo chien dershe kindie kilomita 32, Kipchoge ne okong'eyo chien kendo ng'ado tol kaloch mare kete kaka jang'wech mani kod rekod maber e boma Berlin mbele Haile Gabriel Selassie ma oseloyo ng'wech mar Berlin Marathon nyading'wen. Kipchoge geto ndiko historia kaka jang'wech mokwongo oloyo ng'we mag Olympics nyadidek ka oketo ikruok ne tuke mag Olympics higa manyien e boma ma Paris piny mar France. I want to really concentrate and get all the experience for the 21 marathons and put all the experience in next year in Olympics in Paris and try to be in the podium or to win for the third time ever and make history. Vincent Kemboi notike thuolo mar 2 bang' ringo kuom seche 2 dakika 3 gi nyiriri 2.4 mbele Tedese Takele mawuok e piny mar Ethiopia. E kidieny mar wakeini Tigits Asafa mawuok e piny mar Ethiopia noweyo rekod mag ng'we kinda bang' ringo kuom seche 2 dakika 11 gi nyiriri 5.3. Rekod mar ng'we kinda e kind wakeini nomaki gi jang'wech ma pacho ka Brigitte Kosgei. Sheila Chepkerui notike thuolo mar 2. James Opondo, Ramogi TV. Wach gi pak ne jang'wech matiring'enye Eliud Kipchoge. Kwa dhi mbele nyakoro mgajwang wang'yo mago mag siasa kama jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni onge pogruok mag siasa e kind jotend Kenya Kwanza mago mawuok e alwora mag God Kenya kaka osebedo kaliekore. Kowacho ni ohinga mantiere God Kenya
ochung' motegno weche mag siasa kendo gibiro medo siro jatend piny Kenya William Ruto e telo ne piny Kenya kuom higni 10. Gachagua ne wuoyo e kinde mano yuore nyasi mar lamo e kanisa mar Kagere PCA e kar chung' od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri, kama ne osingo ni piny owacho timo duto manyalo mar loso chumi mathurka. The driving force of this region is unity and hard work. And that is why this region will remain united behind President William Ruto for 10 years. And as you know, in this region, when we accept something, we have accepted. When we say no, it's no. And we don't know how to pretend. We have no structural deficits. Our walls are strong. What we have are cosmetic cracks. Our walls have no structural weaknesses. That's the Mount Kenya region. Kapod wang'iyo mago mag siasa, jagoro maduong' maduon bura mar UDA Cleophas Malala jiwo jotend duond buche mag siasa mantie riwruok mar Kenya Kwanza mondo owuo duond buchegi kendo giriwre gi duond bura mano mar UDA. Malala mano oten kod jotelo mamoko e nyasi mar solre kanisa moro kar chung' od bura ma Mount Elgon okoni dongruok makare nyalo mana chopo ne oganda mawuok imbo mar Kenya ka gibedo e duond bura achiel. Jafwambo marwa George Bati ntiere kod ler. Dwaro mar wuoyo duond buche manitiere riwruok mar Kenya Kwanza kendo loso duond bura achiel ma en UDA ne omako mach e romo mar choko omenda ne kanisa mar Salvation Army kar chung' od bura ma Mount Elgon. E kinde ma jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala okoni lek mar oganda Waluya bedo e kom tend piny ok nyal chopo kare kapod gin kod duond buche mag dhoudi. Wale Waluya na wale watu wa mkoa wa Magharibi ambao wamefika juu kabisa ni watu watatu. Wa kwanza kijana wa Malwa, wa pili Mudi ya Wori, wa tatu Musalia Mudavadi. Msipofuata hiyo mambo ambayo walifanya, hamtaifika pale juu. Mheshimiwa wa Malwa kijana alitafuta kura kwa Ford Kenya ya kukuwa hata rais. Hakuwa rais mpaka vile alitoka kwa Ford Kenya akajiunga na chama cha kitaifa, chama cha NAK Kenya, ndio akakuwa deputy president of the Republic of Kenya. Sasa nyinyi saa hii mnadanganyana ati kwamba mnaweza kukuwa rais kwa chama ambacho sio cha kitaifa. Gikone jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi kod nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula mondo wuo kod duond buchego kendo giriwre gi UDA ka bende ojiwgi mondo giwere kod dondi manyalo kelo pogruok. Viongozi wote wa Western Region tukiwemo mandugu zetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, wabunge wetu wote this time round, sasa ni muhimu tukue kama zile jamii zingine, tuingie kwa chama kimoja, chama cha Rais William Samoei Ruto. Sababu hizi kuwa kwamba mchana mnasema mnaunga mkono Rais William Ruto na mkirudi nyumbani mnapiga chama chake vita. Jotelogo bende ochayo kweth mag jood bura mawuok imbo mar Kenya moloso put mong'ere kaka Western Parliamentary Caucus magikonyo donjore e siasa ma 2032 kar mondo gitine jopiny manomiyo gombulu e kinde yiero mokalo. Tumeanza kuongea mambo ya succession politics. Sasa mnaongea aje mambo ya bibi ya mtu na hata huyo mtu hajakufa mwenyewe. Tunataka vijana wale wetu wa mkoa wa Magharibi waingie kwa jeshi, waingie kwa polisi, wamama wapewe mikopo, barabara zetu ziundwe. That is the discussion we want to put across. Tuongee maendeleo. Tuache kupanga siasa ya 2032 saa hii mapema. Magi timore kinde mang'uro osewuok ni moko kuom MCA ma Bungoma masiro dwaro mondo ANC kod Ford Kenya riwre kod UDA osebedo ka kalo e sand e lwet moko kuom jotelo mothir kod parono. George Bati, Ramogi TV. Kapod warango siasa mag kor gwenge Nyakoro Mgajwanga Teri Kaluo kama okil Willis Otieno ko oganda Luo mondo mi ochak timo ikruok ewi kaka ginyalo bedo joloch e siasa mabiro. Willis mane lose kinde nyasi mar jopuonj sekondari kaunti ma Siaya okoni en owuon entiere kod lek mar bedo jaloch jatend piny Kenya e pacho ka kendo oganda Luo ok owinjo jony kod siasa mago mag piny owacho mamalo. Bende opuo tich ma itiyo gi governors ang'wen ma Kaluo ka okoni giduto gintiere kod nyalo mano mar manyo kombe mamalo. Anakwo ka wacho marach to wena kati lunga ba ne tinyiza ni Willis losego kama ka wacho maber tidhigo e mbaka ne ng'at machielo
To ka nitie giminyalo lose iye ka mondo tieg wachni, wabed rupiny kaka oganda ng'ato mondo wawach wachni mondo bedie maber. Nikech gimaduong' en ni jaluo ok onego bed ni ambition marwa rem Siaya County ka kata Homa Bay kata Kisumu kata Migori. Governors ma kuonde ang'wen go te at any given time program mar jaluo. Chieng' ma joluo ne wacho no kodwa ng'at mok jaluo governor maka. To kaka en governors go te program mar jaluo. To lakini president kata deputy nyalo bedo kabila moko ka. Koro giriwruok marwa wamedru mana gombakani kaka wanyalo manyo gimoro Nairobi kucha mondo wayudi either president kata deputy. To joma wuok gin ji ariyo. Raila manyo president, ana manyo deputy. Ok wagore, en omanyo kocha, ana manyo koni. Kama ne odonjo, wayudo. Kama ne odonjo, wayudo. Nyaka wang'e gimiluongo ni win-win politics. To sirikal mar ng'ato bende kik idhiye. Miloso kendi, ibo yude gimoro. Kwaduoge kaunti ma Nairobi, nyakor mgajwang komiti mar omenda e kaunti ma Nairobi okone gidhi chako kao pach jopiny ewi paro mar omenda mano mageto medo choko mar osuru e kaunti no kokalo kuom omenda ma ijuogi ohelni mitime bumano kod kuonde chungo geche makore dhi chul shillings 300 kowuok e shillings 200. E paro mar chik no bende kaunti geto choko omenda mar udi mag ohala e boma maromo shillings 33,000 ma en medruok gi atamalo 10. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler. Mana achiel bang' Gavana Johnson Sakaja ka otend kaunti ma Nairobi kod dwaro mar timo lokruok mar bero kaunti no, ywak medo nyuolore wi paro mar chik mar omenda 2023-2024 ma komiti mar omenda County Assembly ma Nairobi chano pedho ne jopiny. Paro mar chik no chano choko omenda maromo shillings 300 kowuok e shillings 200 e kuom jochung geche dier boma ma Nairobi. Komiti no temo lero ni en yor gayo dhungruok geche boma mondo oganda oti kod geche monywando ji te, kendo ma nyalo weyo ka jo geche ji giwegi nyalo koso molo kod nyamburko margi e dier boma. So as to encourage people to use public transport and discourage the use of personal vehicles. So the 300 proposed fee is to discourage people using the private vehicles and at the same time encourage investors to invest in public transportation. Paro mar chik no bende geto choko omenda kuom ute mago ala manie boma. Omenda maromo shillings 30,000 kuom ute go man medruok mar atamalo 10 kalure kod chik mar omenda 2015 e bo kaunti ma Nairobi. We have proposed certain area that we need to reduce the taxes with a view of making easy to do business within Nairobi City County. Kamiti no mano ketayanga ni kuonde mag chung ute buche 17 man kod wot 25 gichano tayo chenro mar gwelo pach jopiny mondo giyud thuolo mar nyondo pach jopiny e paro mar chik no endo. Let us not stop the discussion here. Let's meet in Kibera, in Madare, in Starehe, and we'll find our teams at the sub-county administrators ready to answer questions. Public participation is supposed to take place in all the 17 sub-county within Nairobi from Monday, the 25th September 2023. We shall have a public participation on Monday, Tuesday, and Wednesday. And we are doing this jointly with the county assembly. Giluoni ponono paro mar chik no kadho, to mibadhi ok no bed mbaka yor tiyo kod pesa. Ni marapise mo meeting marango omenda mar osuru ibiro ketiore kama onge mibadhi manyalo betie. We want to ensure there's transparency, accountability in the way tax administration is governed. Our system is, and we have done a lot of publicity telling motorists that we don't do cash handling, you pay on your own, either through the star 65 or through our online portal. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Dakika en kanyo par kod adek nyakoro mgajwang bang' sa achiel ma midhiambo chenro en ratila singo kao pachi kanye chenro ni pane kaka pilar wa kimondo wago kodi mbaka. Albert Gwea wacho ni nitiere boma machanga mwe Mombasa kendo kete mana kae chenro ni maratilo dhiambo makawuono. Caroline Beatrice kanti Olympic Kibra County ma Nairobi bende wacho ni osechekien mana kaka pile tatazo tieno mar
Pwani bende wachoni ni kodwa. Bazenga wuod Nyamwalo kantie Kisumu mole mimbi wachoni sayore budho inoso modhi kamano kanyo Reverend wachoni entiere kodwa kaene gwenge mari Ruta kendo kete mana ka wacho kanyo no chiwo puoch gi pak na ja ng'wech mang'ula Eliud Kipchoge. Engineer Lazaro Kanyamboka ni kachi wachoni wuoro kaka jotenda kaka jod bura magong mayai ho marokak osegomba kamotendre kod ndalo majatan piny Kenya bede apisi wachoni manen wach mamako dhongi ntiere Kariobangi njama gwije Kanyada. Titus Otieno ni kacha mbeni wachoni Mombasa County Ramogi TV ler kendo chopo eyo makare bende aneno ote kanyo Masara Singa wacho kanyo ni entiere umoja tu Nairobi County kata kamano wacho kai ni openjo mana kuma Raila Amolo Odinga tinde nitiere. Haya mano Sara Singa dwang'eyo kuma Raila nitiere kamano Sara Singa. Otieno Raphael kantie Bondo Town Siaya County anini kacha kaito Jonah William Jaramogi TV choponege yo makare dala ma alega gulo woro kaka baba olingalinga to jogi paro maloko katiba kendo keto kom majatend piny Kenya bedo higni 7 wacho ni sani wachalo nyithikie kaponi agwambo to ling kama okiane gi timbre nade mano John William anyanga makopia jago katumani ni kacha inbeni wacho ni kawuone wacho ni stima onge ni katuma kata kamano utamuangie no weche manyien mane simu ero kamana nyanga agiro ni bro los ni weche go mag stima oduoro lima bane ni kachi wacho ni weche gi chopo ni mabera hinya in kanyo gi jao di Dorin uduto ukete mana ka chendone kato pedesha Isaac Kogutu wacho kanyo ni Eliud Kipchoge yod puoch gi pak kuom tiyo mateke ngweno mar kinda gwenge go mag Berlin piny mar German mako jwang David Omondi wacho kanyo ni en bende tiro kod nyaka giko kaka pile Kevin Arucho kantiere gwenge go mambita bende wacho ni osechekin Bernardo Pole kantie Nyong'onga School nyakach dala bende wacho ni oseyore budho med oro otimag nyakora mga jwang ari adeka wacho namba maroti machoka bende wantire mbui live Facebook gi YouTube duto orwake pachi nyakora mga jwang wayo matin kwa duogo frontiere kod mathoth omiyo kikidhi mabor ma en ratiro. Wekelea na shabiki kaende. Nito Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika. Nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki. Nikakumbuka, ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru. At least ni enlarge my business. Chezeni mazita win pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila week. Minadai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 58. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. OMR. Mama ni bende niga gi weche mang'eny ahinya. An natimo richo maduong' ahinya. To bende asetemo kwayo Helen ng'wono ding'eny. Mak mana ni Helen nyaminwa ok dwa ng'wono na. For KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Yeah.
fresh. Tupo sight. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma. Inashika inatibamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma. Inashika inatibamba vinoma. For make it deeper, mazem up and your best. Masama chache ain't no time to rest. For make it deeper, mazem up and your best. Masama chache ain't no time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Equity biro mana gocho nigi namba achiel ma en 076 Kiki tudri gi jogo sim gi nembni mamoko kagi yangore kaka jotich mag bengi mar Equity. Kiki mi ng'ato mora pin kata OTP mari. Kiki yie ka ufuero mora mar bengi e yor sime. Or ote mora ma itich godo e namba mar ote machuok ma en 333 nono maonge chudo mora. Tiek mibadhi. Kiki yie mondo wuondi. Machiegni kendo nyakorom ga jongero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien kakoro wang'yo mago mag somo. Migao mar somo chwalo omenda ne skunde mag junior secondary kod secondary mamalo ma jopuonjre ok dagie kata mago mag boarding. Kaka jorito moni leronwa, japuonjre ka japuonjre manie secondary mamalo to dok pacho omi siling 4,200 gotongla boro. Kamago mag junior school to omi japuonjre ka japuonjre silings 1,562 gotongla boro e tamni mar adek. Migao mar somo bende ogolo chike wi kaka omenda go owinjo bed ni tiyo. Dwe achiel bang' jopuonjre chako somo mar tam mar adek, migao mar somo ochwalo omenda mag somo ne jopuonjre mag senior school to dok pacho kaachiel kod mag junior school. Kaluwore kod oboke mane gichwalo ne skunde, japuonjre ka japuonjre manie secondary mamalo to dok pacho omi omenda maromo siling 4,000. Jopuonjre ma ochwal negi omenda gi e skul ka skul ne ogol andika mar sirkal mar NEMIS tarik 15 dwe mar aboro. Omenda gi opogi e kidienje 7 ewi kaka owinjo ti kodgi ewi japuonjre ka japuonjre. E nyiewo gige puonjruok, japuonjre ka japuonjre bi ng'ad silings 507, jiwo somo mag kwano kod science silings 40, chudo mag buge ne duol machwalo buge ne skunde silings 100, loso gi kongo mwandu mag skul silings 800, chudo mag tije ma otiye skul silings 1,360, okumba mar thieth ne jopuonjre silings 975, ka tuke to japuonjre ka japuonjre ibiro ng'ad silings 220. Jopuonj madongo duto kwa mondo mi ochwal riside ne jagoro maongirore e migao mar somo. Chwalo risit mar omenda no e andika mar somo mar piny owacho NEMIS, keto jopuonjre duto mondo mi ogo sei ewi andika margi mar skul mar nyiso ni omenda no ochwal negi. Magi duto winjo timi e thuolo mar jumbe 2 ma ok olewo. Skunde ma ok bi oro oboke manyiso ni giyudo omenda kaka okwa, ok bi yudo omenda machal kod mago kendo e tam manyien. Junior school bende oyudo omenda machal kod ma. Japuonjre ka japuonjre e junior school omi silings 1,562, ka skul mar junior bende omi silings 14,431 mar chwalo tije matindo tindo mag skul. Kwan mar jopuonjre ma omi omenda
ne oyang kwaye andika mar migao mar somo mar NEMIS matarik 25 dwe mar 8 higani. Kama kaka winjo skunde oti kod omenda ni. Loso kod kungo mwandu mag skul shillings 600, chwalo chenro mag somo shillings 115, tuke shillings 80, wuoth maka kod kacha shillings 80, okumba mar thieth shillings 209, gige timo nonro e laboratory shillings 90, gige timo tije lwedo shillings 160, penj shillings 195, ka buge kod gige ndiko to japuonjre ka japuonjre owinjo ng'ad shillings 33. Ka bende ochiw chike ma owinjo jopuonj madongo mag primar manyaka sani otelo ne junior school owinjo luw. Ma okwongo en ni owinjo gichiw risit ne jagoro ma ongirore migao mar somo Belio Kipsang ewi kaka gitiyo kod omendano, chwalo lipot ne director mar somo e county ewi kaka gipogo omendano, chwalo risidego e mbui mar NEMIS, keto japuonjre ka japuonjre mondo go sei manyiso ni giyudo omenda marom nadi. Okwa skunde mondo mi otigi omenda ni e yo makare, kama poko rwako nyingi jopuonjre duto e mbui mar NEMIS, bende okwa mondo ne ni gitimo mano mondo mi piny owacho chwalo omenda ne jopuonjre duto moko weyo moro oko. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago mag somo, riwruok mar jopuonj mar KUPPET oko duol mandiko jopuonje pacho ka TSC mondo mi otim kachere skunde mag junior secondary mar rango chal mar jopuonj. Kalore kod jagoro mar KUPPET e county Masia Samopondo, ripode mag yudo nyiso ni jopuonj madongo osebedo katiyo kod tendgi marach kendo chuno jopuonj mag junior secondary mondo mi opuonjo primary gino makoro gikoni en ataro mar chik. Opondo medo kwa TSC mondo mi ondik jopuonje matao skunde junior secondary mapod ntiere kod nok. Tom Benson is my name. Sumu branch manager. He came to be. I'm the staff of Malim National Circle in Satellite. CSO has no business coming to threaten a teacher in school. Not in primary, Alex will not allow it. Not in JSS, I will not allow it. Not in secondary school. That time CSO amekuambia I am coming there. Also call me, I come there. And we told the commissioner categorically that Teacher Service Commission must make a deliberate effort to create harmony in JSS institutions. Wake otenge mago mag somo nyakora mgajwang wang'iyo mago mag thietho teri nyake county ma Homa Bay kama county ma Homa Bay na achiel kuom counties mapod ntiere kod midhiero kaluwore gi kwan mamalo mag rawere magamo kute magayaki. Ka report mar piny owacho yango ni kwan rawere magamo kute magayaki ochung'ie 41% e piny Kenya. Kaka yor konyo rakruok gi landruok kute magayaki kin rawere county ma Homa Bay, riwruok ma ok mar piny owacho mar Naya ochako chenro mar tiyo gi rawere koro gwenge mondo mi gibed kod ng'eyo kaka ginyalo rito. Pod ne miwa gi jafwambo marwa Alia Beach. Landruok kute magayaki pod en midhiero maduong' ma sirkand kaunti ma Homa Bay kod migepe mamoko ma siro sekta mar thieth e kaunti ni kedogo mar duoko chien landruok kute magayaki ma sani ochung'ie 16.2 e kaunti ni. Kata kamano wich bar pod nitie e kwan rowere mathoth manitie kind higni 15 nyaka 24 magamo kute magayaki manyien e kaunti ni. Gino makoro migao mok mar piny owacho ma ong'ere ni Network for Adolescent and Youth of Africa e yo machiek Naya diro moko kuom rowere magitiyogo e chopo ir jowetegi e bwo chenro ma ong'ere ni self care mondo okonygi e lweny no. Nonro osetimore ni ng'eny rowere okuwuog oko mar mondo odhio oyud services gi kuonde thieth mopogore opogore. To waseyudo ni nitiere rowere manyalo open up to rowere wetegi. Emomiyo Naya oketowa piny kachacha to the lowest level mar community mondo wa act as a linkage. Miyo pod nitiere gap maduong' e fighting HIV infection. Sama nyathi ma nyako sepuonjore kako nyalo ritore, to nyathi ma wuoyi okia kako nyalo ritore, pod wabedo gi chandruok. Rowere makamago metiegruok makende mar chopo e jowetegi mamoko ka gichiwo negi puonj ewi ber mar ritruok kod chopo e ute mag thieth ma ginyalo yudo puonj e weche mag landruok kute magayaki. Wayudo ni joma tindo oluor dhi e osiptal mondo giyud puonj mag kaka HIV AIDS
STI to gi jonae osetrenwa mondo kaka wanyalo chopo ir jomatindo mondo gichope e facility mondo giyud puonjgi. Chenro makamano migawo mar Naya Kenya dhigo nyime e kar od thieth manyal kinyi mantie kar chud bura ma Homa Bay Town kod mano manyagoro e kar chud bura mar Angwe. Ka rowere mantie bwo chenro no wacho ni rowere machuo neno thure chope ute mag thieth mondo konygi. Chuo ok oyie mondo chope e programs. Kinyiso ng'ato ni wadhi e facility wan gi program moro mondo imbi dhi winj puonj man kanyo, ng'ato penji ni odhi timo en ber mane modhi timo ang'o modhi yudo. Thoth rowere machuo ok bi osiptal mondo mi osik the services. Koro gima timoga en manyo ng'ato ka ng'ato, manyo just within the community. Imanyo ng'ato ti ing'iyo kaka approach mi wuok kode maber mi imiye puonj, but gima maduong' ni giluor. Kaka yor neno ni puonj makare ochopo ne rowere manyalo duoko chien lando kute mag ayaki e kindegi, bende migawo no osetiego moko kuom jochiw thieth e ute thieth 2 magitiego eko magimiyo ting' mar puonjo rowere okenge mopogore e ngimagi. Activities moko ma watimo mondo wakony e wach mar HIV ni, achiel wan gi health talks ma watimo. Seche moko watimo gi e school, seche moko watimo gi e hospital sama adolescents obiro. To adolescents gi ng'eny gi ok dwa ni jonyuol gi ong'e ni gisechako bedo sexually active. Koro ibro yudo ni most of the time gipando weche gi. Nyaka Naya be with other partners organization, youths waneno ka biro mang'eny because of getting advocacy e community kendo services mag HIV care giyudo ka mano kochakore testing tire prep en yedhe michiwo ne jok mowuok negative to gigombo ni mondo kik gigam kute mag HIV, kasto jok mowuok positive to watero mondo kaw yedhe mag ARVs in our CCC. Ka chenro mar chopo ir rowere ka chiwnegi puonj bende onywando nyamrerwa matiye koro gwenge ka achiel kod riwruoge go eko makedo ne ratiro mag oganda e kaunti ni. Koro kwa puonjo mondo gichak ne gichal kaka ginyalo betiyo gik moko manyalo miyo kata kopo ni odonjo mag to kinyalo yudo kata kinyalo yudo tuoche mag ayaki. Tiro ka pek nitiere kuom jonyuol. Ko winjo ni nyathini da puonj kaka onyalo ritore mondo mi kata ogengre mondo kik omak kata mondo mi ogengre mondo kik oyud ayaki. To nene yo machielo. Naya Kenya watiyo godo e network ka target sana yudhe e weche mopogore opogore. Achiel korka weche mag chike, weche mag policy. Naya through the network neno ni Homa Bay County Government nigi chike moket makare ma target jogo mayudhe kod tenore kod kathieth margi. Migawo mar Naya Kenya ni kod geno maduong' ni chenro makoro gidhigo nyime no biro konyo duoko chien landruok kute mag ayaki manyien e kind rowere ma pod en midhiero maduong' e counties ma opogore pachoka. Project mar self care ni ok ong'i mana ngimani e yore mag tuoche kende, ong'iyo ngimani in totality. To ok wachopne mana nyithindo kata rowere kende. Watiyo gi service providers mondo ging'e ni rowere gi onego yud appropriate information ka gibiro kachacha ka okelo shida ne moro. Shida no onego bed ni koko dwa ni ng'ata ong'e to donga e hospital kanyo to giyudo konyruok. Watiyo nyaka gi community gatekeepers kaka chief gene, wang'iso gi ni kata ka umbe une barazas kachacha unyalo wacho weche ma chando rowere e kor gwenge kachacha, unyalo konyogi, unyalo jiwo gi ni hospital ber, ginyalo dhi, ginyalo yudo services. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Atere Kisumu nyakora mgajwang tend county ma Kisumu koroni ng'wech mar medo yaro chuny boma ma Kisumu chenro manyien mosepuodhi gi od bura ma county no. Ler mogol ko tend boma ma Kisumu yango pogo chuny boma ma e kidienje ariyo koting'o CBD mokwongo kod CBD mano mar ariyo kaka okang' mar keto lai makare ne boma ma Kisumu. Kalore gi manager mabumano Abala Wanga twak dhi nyime mane ni chenro no ketie tim e kinde ka bende osiemo johala mapoti mohanda swekra e chuny boma no ma Kisumu. Tumu wase pogo
e plan mowuok manyien ma gavana nyocha osesign koa assembly. Wan gi CBD1 en kama wantieni Ogengo Dinga Street, Angawa Road kod Uhuru Highway. CBD2 nitie CBD2A. CBD2A en mbele ga kan kuma nyam lori ga Pini Street ge joga resalo nitie. Maluongo ni CBD2A. Emo mi wacho ni traders maka nyaka wuog. Kendo nitie CBD2B. CBD2B en kidhi karo ndie ke state ka Anderson Komedo atime affordable housing, telepost around United Mall, mano CBD2B. Area note wadhi kete nan motorized mo aloso maber. Estates machon kaka ondie gini garina wamanyo ni kaka nyalosge kaka maka simbo koro dhi mbele cha. Kendo nitie CBD2C. CBD2 bino extend nyaka do stadium mo dhi nyaka ka Mega City. Mo stadium idhi los mo bikete Borata. Koro yien onego wapidh milion 3. Ng'ato ka ng'ato kidak Kisumu tarik 10 ka tarik 10 pidhe yien achiel we daka ni dak. E kaunti ma Migori nyakorom gajwang chenro mar pith yien maitao gi kweth mar Greening Friends. Madonje kaunti ma Migori kama jokanyo ma kwethno moriwo koda kamoko kuom jotije Rural Media Services nyole mo skul sekondar ma St Dominic Sari e North Sakwa Kadira e sub-county Mawendo. Let us green our environment. Jolendo go mag Radio Ramogi kama oting'o Victor Tino Juma kod Ken Muga nyota yo chendo mag jiwo pith mar yien e alorano kendo bedo kanyakla kod jopuonjre e chiwo negi puonj ka achiel kod jip. Talk to your father because of land holding issues. You must seek consent from them. Onya simu kamoro tidhi pidho yien ting'ise. En bede ka onyalo pidho yien nitie nyaminu moro ma samoro yien obiro puonjo. Jokanyo mamoko kama oriwo MC no ma Homa Bay East Erico Molo mabendo ng'ere kaka japi Rolex Wasonga gi kweth mar Air Achievers bende nyochiwo taulogo mag ria, sabunde kod mano mamoko ne jopuonjre. Chendo ma pidho yien no matimore dwe ka dwe biro kaka yo ma jiwo jopuonjre mondo mak ma otegno chendo ma pidho yien, rita luora kod bero lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni paw tuke nyakorom gajwang' gonde ariyo mag jatugo